Apisa magarita kwe kaunti ma Kisii dhi nyime kod timo nonro ka otenre kod tho mar japuonjre ma jaklas 9 manyo okawo ngimane e yor deruok ka omadho kwiri. Japuonjre ni e barua mane oweyo chien wacho ni okawo ngimane nikech nyorodhe skul gi janyuolne kod ruoth mag gweng'no. Jo Juma ntiere kod ler. Gweng' mar Mabuko e kaunti ma Kisii lit kod kuyo okwako familia mar Feni Kerubo kaachiel kod Jared Omari e gweng'ni kalwe kod tho ma japuonjre mane okawo ngimane e yor deruok bang' madho kwiri. Olando kata kiboko mane japuonjre Joyce Bonarelli oyudo kawo kuom jonyuolne ka otende kod ruoth mag gweng'no. Olando menen mano mar keto japuonjreni e yono makare bang' leo sikul kuom dala achiel koro kelo tho mare. E barua ma japuonjre ne ondiko kapok okawo okang' mar dere, ne olero ni Olando mane oyudo kuom jonyuolne ka otende kod chief ma gweng'no ne okelo ni wich kuot ka bende momiyo ne okawo okang' mar kawo ngimane. Akaniambia unajua namba bini yangu ya Mpesa, ngamwambia mimi sijui. Akaniambia sasa utajua leo. Akaingia kwa nyumba, akawekelea simu juu ya meza, akatoka nje tena akasimama hapa. Akaniambia nitameza dawa, chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na ango yangu, kwa heri unichungulia mtoto. Min japuonjre ni Feni Kemunto mantie kod lite chunye wacho ni ok ne ong'eyo ne okang' mane gikawo mar chwado japuonjreni kaka yo mar kete yo makare ne dhi kelo tho ka oywago giyome ne gikawo okang' machal kod mae. Ambiwa aende kwake kwa sababu alipigiwa simu aende shule. Jusi alimwambia nilienda. Siku hiyo alimkataza akamwambia ukuja kwa ofisi yangu. Jusi alifikiria ataenda kumshaikia. Eseche ma familia ne ywago tho ma japuonjreni ma jaklas 9 seo bende koro keti ne ruoth ma gweng'no mane okawo okang' mar chwado japuonjreni gino bende koro kelo tho mare. Amempiga viboko mpaka amepita kiasi, na mimi animpea punishment ya kuenda kukata nyasi ya ng'ombe. Huyu chifu ametuletea sita kubwa sana. It's clear that this was torture. It's clear that this is a kind of gender-based violence being done by a public officer on a very innocent child. Asking our security agencies to ensure that none interferes with this process. Tendari takwe kaunti ma Kisii oseyango ni achich maduong' osendiko dhoge ka obila ka otenre kod tho ma japuonjreni. Tunasikia ofisa wetu amehusika. Tumeenda mahali pale ndio tuweze kupata ujumbe kutoka kwa mwadhiriwa. Tumeweza kupata huo ujumbe, tukakusanya evidence ya kutosha. Ringe japuonjreni osetere kar kano ringreno mar chuni e kinde ma irito timo ne bero kaachiel kod nonro. Jo Juma, Ramogi TV.